Kode kaunti ma Migori ni ji 12 opwodhi mar lalo kom mar spika mar od bura ma Migori ma yiero mare dhi timo odiechieng' makiny. Ripot mawuok e apis mar karan mar od burano yango ni ji 18 ne ooro kwayo mar geto komno, to kata kamano 12 kuomgi ema opwodhi bang' jafwambo marwa kaka jafwambo marwa Joe Juma miyowa ler. Honorable members, Mr. Speaker. Jogo mopwodhi mar lalo komni mar spika e kaunti ma Migori gin moting'o Alfred Mudeizi, Willis Oluoch, kaachiel kod Francis Omolo. List ni bende oting'o Steve Ogony, jobwana machon ma Suna West Joseph Obiero Ndiege, kaachiel kod Tony Blair Ongus. Alan Chacha Mangera, jatend migawo masani mar pie kaunti ma Migori Christopher Osana, ma bende e kinde tend gavana machon ma Migori Okoth Obado ne otiyo kaka jagoro mar kaunti ma Migori. Castro Baraza Odhiambo bende nitiere e listi mar jogo malaro komni mar spika. Ji mamoko mabende dhi laro komni gin mago moting'o Jane Moronge Morowa mane olaro kom mar gavana e kaunti ma Migori kod otikono mar Upia e higa mar 2022, Jobando Peter Osieko kaachiel kod Awuonda Jared Otieno. MCs 59 mag od burani ma Migori kidne go ombulu mayro spika manyien mar od burani. Ng'at ma idhi yier kaka spika mar od burani dhi kawo komni kuom Charles Owino Likowa mayande MCS ne othulo oko tarik 23 mar dwe mar ang'wen mar higani. Spika ma idhi yiero odiechieng' makiny dhi bedo spika mar ang'wen ma od burani dhi bedo godo ka ochako higa mar 2013. Spika mar od burani ma Migori ne obedo go mokwongo en Godono Gola, kabende ne oluwe kod Boaz Okoth, kamano mar adek en Charles Owino Likowa. Dutogi ne othul oko kod MCS ka itenogi kod keth ma opogore opogore. E kinde ma chenro mar yiero spika manyien mar od burani dhi nyime, wenge koro keti kuom MCS ni ng'awa ma gidhi yiero kaka spika margi. Odiechieng' ma kawuono tend ODM e kaunti ma Migori ne oromo kod MCS go mag ODM, romo mane otim ma opondo. Thoro mar burani ne en mar dhi siro ng'at achiel e komno mar spika. Kata bed ni pok giwacho ng'at ma MCS mag ODM dhi siro, maling'ling' yango ni giwinjore ni MCS go mag ODM dhi keto mbuchgi e okapu achiel. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.